ondach jopuonjre duto bang' klas 12 man kalure kod jokanyo sectors mag somo wacho ni atamalo maduong' ma jopuonjre mare middle grade mag mbalariany ok osebedo kadhi nyime kod somo magi. Judith Omondi ni kod lipot mamenyo jopuonjre mariwruok mar Kenya Youth Transition Initiative osegole keny mar duoko e skul okang' ma kata kamano pod ok din fuok mantie. E gweng' ma Kokwanyo ka kelo e Kabondo, Homa Bay County, e dala matini walimo nyako Lorina Wino. E higa mar 2022, e seche ma kama Lorin kod Lange ne gin jopuonjre mane oseyudo duoko gi mag KCSE, kendo en ne oyudo grade mar C. Higni 3 bang'e, Lorin ne orito kod geno mar dhi nyime kod somo, kata kamano geno ne oduono, kendo ne ochweyo donji e keny, geno mane oduok bang'e ka oseyudo ode. Na timo penj 2022. Na timo penj koro na beta dala ne samora nyalo dhi atimo ne ng'ato tich moro mondo at least ayude gira moro matin, to ne pod ok nyalore. Koro na chope okang' ma na yudo oda e makoro antiere gi sani. Na winjo wachni kokalo e Kenya Youth Transition kane gitimo lendo margi. Koro na winjo ni dwaro nyithindo ma ne ok nyal. Koro kana winjo the advertisement to na dhi, na yudo thuolo mar dhi. To e chopona ni ayudo ka I was one of the luckiest people mano yudo thuolo mar yudo scholarship. Mana e gweng'ni bende sigana machielo mar Ronaldo Dhiambo, rawera ma e odgi, japuonjre madhi nyime kod somo bang' klas 12 pok obedo. An kaka atieko skul, an ang'e ni mano e giko mar dhi na skul. Nok an gi paro moro mar dhi skul nikech nonge mbele kaka nodhi chulo fi, nikech kata nyithindwa kaka ntieko skul gin madala gik magidhiye. Raymond Pieso Molo nomiyowa chance mar dhi somo Kitui Teachers Training College. Waduoko ni erokamano. Nge kaka ne wanyalo konyo mondo gidhi mbele sombgi nogik ka gisetieko form 4 ne gin mana tie dala. To koro ka PS nowinjo kata obedo gi chuny mar konyo, oyudore na achiel kuom nyithindo mokonyo. Sigana mar rowere gi mageno gi oduok kod PS Raymond Omolo nyiso mana atamalo matin mar jopuonjre maleo ma ok odhi nyime kod sombgi bang' tieko somo mar klas 12, ahinya to ma ok chopie grade ma owinjo donji e mbalariany. E duoko mar jopuonjre ma higa ma okalo, ma owuok tich abich juma ma okalo, kwan mag jopuonjre ma ohewo 700 ok bi yudo thuolo mar donjo e mbalariany. Kaluwore kod duoko go, jopuonjre 115 oyudo C plain, 120 C minus, 126 oyudo D+, 145 oyudo D plain, 161 oyudo D minus, ka jopuonjre 47,798 oyudo grade mar E. But government onego consider ni nyithindo moremo ok nyalo donjo e mbalariany gi ng'eny. Imagine 270,000 out of 900,000. Nyithindo mang'eny mudong' oko over 500,000 mudong' oko. Nyithindo gie ka nitie 100% transition mark from secondary school to TVET institutions nyalo konyo sana. Kama koro Kenya gike kae ji dwaro jomosomo. Kata ma papers ka nyithindo dhi kata mana oko, tije dwaro, akembe dwaro nyithindo mosomo, ipenye ni ere papers ma in go. Ere kaka dang yud papers gi form 4 kende. Kanyaka sani moko kuom jokanyo e sekta mar somo dwaro mondo mi piny owacho chak chiwo sir mag hola ne jopuonjre duto koda kamago madonje kuonde tiego jopuonj mano teacher training colleges. Nyithindo mosebed kowega oko magin nyithindo moa teacher training colleges. Budget process madhi mbele sani onengo beni stakeholders duto mantiere keto mano kaka gima ni mbele. Ni pesa muigolo kata budgeting onengo ng'i nyithindo duto. Judith Omondi, Ramogi TV.